Kweth mano mabende obalo kod piny owacho ka otelnegi kod Rigathi Gachagua sani to koro seyo piny owacho moloyo to migaono mano mar thieth mabende giwacho ni ne ochuogo okumbano mano mar SHA magiwacho ni ne obiro e pacho kae kata ne okel mar mondo mi ogolo omenda mano mathoth kata oket sanda mano malich miwuoro ne oganda Jo-Kenya. Bende ne gilero ni kare okumbano mano mabende ne ogoli e pacho kae mano mar SHA ne en mano mabende ne deo ngima oganda Jo-Kenya. Bende ne gitiyo kod thuolo maket koda mano mar yango moko kuom kembe mabende giwacho ni itiyo godo e yako mwandu mag oganda Jo-Kenya. Jokanyo mag kwethno mabalo gi piny owacho kane twak e gwenge mawuote e kaunti ma Makueni motelo ne limbe margi odiochieng' mar ariyo kama otelnegi kod Rigathi Gachagua noseyo jatend piny Kenya moluor William Samoei Ruto ka gitude kod chuogo okumba thieth masani mano SHA kaka yono mar miyogi thuolo mar kwalo pes jopiny kama bende ne gidok ne okumba thieth machon NHIF magilero ni ne onge kod fuok moro amora mane inyalo timie mibadhi. Before the launch of SHA, NHIF had proposed that they be provided with 800 million Kenya shillings to create a new system, to upgrade the system that they had, to make it compliant to the present times. Instead, William Ruto, with a scheme to loot funds from the people of Kenya, scrapped off NHIF and brought SHA. And a system was procured at a cost of 104 billion Kenya shillings. Bende ne gikono okumba thieth no mar SHA en mano manochuogi kod riwruoge mag kembe mathoth pacho ka maduto ni kod pok mekgi malach kama ne gitudo kambi achiel mitayo kod jatend migao mar thieth mano migosi Aden Duale. Consortium, there was Apero Limited with 59.85% shares. This Apero is associated with Adani. Then Safaricom Kenya Limited, 22.56%. Then Convergence Network Solutions Limited with 17.89%. Aden Duale did ask me to provide details from the registrar of companies showing that his name is not there. He thinks Kenyans are full. His name cannot be there. Abdullahi Abdi Sheikh is the same with Aden Bare Duale. They are one and the same. Kwethno bendo koni kata chenro mag SHA mitayo lony manyasani en mano ma pisi mare ni oko mar piny Kenya kendo kone ma omenda mathoth mag SHA mag Jo-Kenya ikwale ka gikoni kata mano osiptende matiyo kod SHA pacho ka bende koro ni pok oyudo omendagi kaluwore ni piny owacho yako omendago e pinje maoko. The server for this system is hosted in the United Arab Emirates. In fact, SHA has no IT department. IT experts from the defunct NHIF were relocated to Dubai, where they are running this system. And it's a shame that hospitals have rendered services to patients across the country have not been paid. And they are owed billions of shillings. But this company owned by Duale is paid on the 2nd of every month. So what we are saying is that SHA was never conceived to be a program to help the people of Kenya. It was a conduit to steal funds from the people of Kenya. Migosi Justin Muturi otieko ka koni Laktar William Samoei Ruto koro ni bende dwaro mondo kaw kar thieth ma Nairobi mondo miye yot e medo nyodho omenda mag SHA. The moment Kenyans and the Auditor General raised a flag about those very tiny things that were being paid for in Mandera, in Wajir, that never existed. It's no wonder then that attempts are being made to acquire Nairobi Hospital, so that now even if you are told huge sums of money are being paid in Nairobi Hospital, you will not question. Fellow Goblizo Cheng, Kala TV.